no ka union osebedo ka kedo motegno doche manyoro neno ka jagoro mongirore mano mar union mar Seth Panyako bende no ywak ni nases osebede kisandu koda serikal ni. Catherine, bende osebede ka ikedo no gi union motegno kaka dwarore? Mano adier. Union poko winjo kata bok gikedni ginge maber ni wane streets, ginge maber gima notimore to pok gikawo patik ma gibiro giwuoyo kata kodwa. Wasebedo kwa flood inbox Panyako oko duoki, oko mak simu, oko block wa moko ma text ma call. Koro union ok dwa kednowa. Union ok dwa winjo ni nitiere nases manioko ma kedo ne rights gi. Koro gitimore ni gikia gima timore. Jomoko be wondre ni sani koro gikia eligibility criteria monengo bedni itiyo godo ka ng'ato dhi internship. Jomoko wacho ni students go nyaka gibed ni gitimo Nursing Council of Kenya exams mondo gibed internship. Koro jogi gine union to gikia kata processes kata criteria monego bedo followed. Koro gikiawa kabisa. Interns giwitowa kabisa. Nikech samoro okwa contribute to that money monengo bedni wa contribute a union mondo wabed members of the union. So they regard us as students. Koro onego bed ni kedo gi school ok union. Kamane kaka giwacho. Koro